Masaya kakata. Riwruok makedone ratiro mar Nases e pacho ka Kenya National Union of Nases ochiwo notis mar ndalo 21 mar ng'anyo e counties 47 ka giseyo piny owacho mag counties kuom rem keto e temo girimiti mane giwinjore e kinde ma okalo. Nases seyo sirikand counties ma giwacho ni sando Nases kaluwore ne gidagi keto e temo girimiti mane giwinjore gi tend counties go. Jagoro maduong' mar riwruok makedone ratiro mar Nases Seth Panyako okoni winjruok mane giketo kamoting'o wach medo Nases osara medo gilemo kod ndiko Nases manyien. Tend counties odagi luwo kendo biro chunogi mondo gidhi e ng'anyo nikech mano e ma piny owacho mag counties nyalo winjo. Notice to all 47 county government a 21-day strike notice, and we are currently going to have a virtual meeting with the National Advisory Council to complete that process of strike so that we can go on strike and fight for our rights. It is enough. As Nases of this country, we have supported this government. The government has been in office for about 3 years. We have given them ample time to serve Kenyans and meet their commitment to health workers and specifically the nurses. But it appears that our being silent and not disturbing this government is being taken for granted or being cowardized. We are asking the government to move with speed and implement the Tier 17 to the county government nurses as it has been done for the national government nurses so that all of us can benefit. Kaka sirikal nyalo bedo ni seche magi kelo gik magi ng'adowa kaka house levy gi NHIF gi SHA gi kila kitu to gi ng'ado immediately to komedwa msara to gidili dali giwacho ni budget wan to dong ne wan gi budget seche mano okel gik ming'ado gi dak ne girito budget wa o adjust mondo ka gichak ng'ado gigi so kwadwar ni wan seche momedwa to giwacho budget to seche magi ng'ado to girit budget koro wadwaro ni pesa momedwa no immediately kaber to salary ma December ni kete ka ok okete to kogik January to wabro timo mos ahinya ne jotich jopiny ma Homa Bay nikech bro chunowa ni waket tools piny. Kamano bende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers kata KUCO obuogo dhi e ng'anyo e thuolo mar jumbe 2 mabiro